Marabiro higa mag 2023 kini thuolo kende wangsa ma yudo weche manyien e chenro mar Migago moikoni odiochieng' makawuono boma Nairobi bedo kod diche kinde mag okinyi dhano bedo karingo ng'wech mar kinda bende ng'wech maduong'ie mogik e Afrika manitiere kod mich modhuro ma Nairobi mano marathon ka joloch mopogore bende wantie gik mopogore mosetimore e gwenge ma Kaluo to kod Kenya mangima magi weche maomiyo pek. Juzi tumeona after immediately kupitisha hiyo mswada wameongeza ushuru wa kila kitu, hata mishahara ya Wakenya. Alafu sasa ati mshahara ya wale wabunge sasa iongezewe, mshahara ya CS iongezewe, mshahara ya rais iongezewe. Piny owacho imedo se kuom dhi ataro mar chik doho manyocho chungo chako tiyo kod chik manyien mar omenda. Nowach ni kayudo 15,000 tater mondo yal kenoko kata logbook mar apiko kata mar gari kata namba lo to gigo duto setama yudo kuma nyalo yude onge. Rawera ma jahigni 17 mane omaki kinde ng'anyo mag Azimio Migori pod ogeng'ne bang' rambun mar Sh15,000 tame chulo. Baba esani kaka jatelo ma Nyanza oket jogi piny MCAs owere gi petition ni gidwa dhi e court. Wano kodwa ni koro josiaya dhi bedo ni ncha giyiero rengo to giyiero government mantie ni gidwa rito another 5 years. Ena siasa madachwadre ni kidwa riembe office. Were masea kwayo gai mar ODM Raila Amolo Odinga mondo kel kwe kind Governor James Orengo kod jalupne William Duol. Robert Kipkemboi gi Naomi Jabet joloch mag piem mar ng'we kinda mar Nairobi City Marathon. Nyakoro mwekaka pile tudri koda namba inaria deka uchiel nono ote machuoka achiel kachiel yuda Facebook page mar Ramogi TV achiel kachiel Twitter @Ramogi TV bendi yuda e YouTube @Ramogi TV. Thulen mari mar loso koda kimia pachi weche mopogore mabro bedo kwa kelo nigi elakseche gi nyinga Ochieng' Emmanuel. Gavana Kakamega Fernandez Baraza opoyo kang' ma piny owacho mamalo kao mar chulo gope mag counties duto 47 mar hiko omenda mar 2022 2023. Baraza mane loso e kinde nyasi mar dhialo riwruoge saga e piny mangima county ma Kakamega okoni omenda maromo bilion 29.5 ne en omenda mar dwe mar auchiel ka kwayo piny owacho mamalo mondo oneni e hiko omenda ma ichako manyien gibed ka gioro omenda ne counties e kinde mowinjore mondo mi kik chenro mag dongruok nim e counties ma pacho ka. Bende po chenro mar biro kod piny owacho e kor gwenge ka okoni okonyo Kenya e go kenge mag dongruok. I want to singularly appreciate for once the National Treasury for making sure that the disbursement of monies to counties have been done for all the outstanding arrears. In total, we have actually received 399.5 billion Kenya shillings to be distributed, which was of course sent to all the counties, the 47 counties, and that includes 29.5 billion for the last financial year. So I want to singularly appreciate the commitment of the President, Dr. William Ruto. He assured counties of his support on matters disbursement of funds, and going forward, the money that has been allocated to the county governments, that is 385.4 billion Kenya shillings in this financial year. We expect to have a predictable and timely disbursement schedule so that all the programs that we have envisaged to progress in this financial year should not be curtailed because of late disbursement. Okum jotelo marowere mowuok gwenge ma Kaluo kwa ugai madun bura mar ODM Raila Amolo Odinga mondo ket piny Gavana Masia James Orengo kod jalupne William Duol kaka yo mar tieko ywaruok e kindgi mar chulo dongruok ne jodak ma Siaya.
Kotelni kod jatend rowere duond bura mar ANC Omulo Junior, jotelo go jiwo MCS Masia bende mondo ket tenge ywaruok margi kod William Oduol kendo tiyo tijgi kar ng'iyo kaka sirikal mar kaunti Masia tiyo kod omenda mag jopiny. Bende gipako piny owacho kaunti ma Bay kuom chenro mag dongruok, ka bende gijiwo kaunti mamoko makaluo kaka Siaya, Migori kod Kisumu mondo som rieko kuom gavana ma Homa Bay Gladys Wanga. Sani e Nyanza wadwaro ni mondo ji oseto mondo wakony jopiny, wakel development, wager barabara, hospital gi stadium, gik maneno timore Homa Bay. Koro wakwayo ka orengo ok nyal winjore go duol, to wakwayo baba mondo koro luong MCS gorengo go duol mondo obed kodgi piny giwuo, onge gima tamore. Kata nyichi neno ka Meru nche okelo koko ma MCS ok dwar governor, moter governor e Senate magigore kabisa, to nyichi neno ka Rigiji okelo gi magibedo piny. Koro baba esani kaka jatelo ma Nyanza oket jogi piny, MCS owere gi petition ni gidwa dhi e court. Wan ok odwa ni koro jo Siaya dhi bedo ni ncha giyiero Orengo to giyiero government mantie ni gidwa rito another 5 years. Ena siasa madachwadre ni kia dwa riembe office, kia dwa timo, wadwa ni gibed piny mondo giseto. Baba, Siaya di marach. Wang'eyo ni gik moko nosetimore ma Senate no dhi kamano, waneno ka pod County Assembly oramo ni gidwa dhi High Court. Baba, in jatelo mwaluo kendo in gi wisdom matut. Madi kelo duol gi Siaya County Assembly gi Governor Orengo kamoro achiel, ket gi piny, wuo kodgi, migi winjre mondo gitine jo piny ma bang'i gini ang'wen gi. Jo Siaya one lokruok mar yiero mane gitimo mar keto Governor Orengo e kom. Ka wadhi nyime, rawera mawuoyi ma jahigni 14 mane omaki kinde ng'anyo mane oluongi kod riwruoge mag duond buche siasa Azimio la Umoja tarik 2 mar dwe mar 4 mar higani pod nitiere e rumand ma Migori bang' koso chulo bond kar rambun manomiye kod doho mar Sh10,015. Lipot mawuok e doho yango ni rawerani mane omaki kinde ng'anyo nodonjne kod ketho mar geng'o apaya. Bura ma bende pod dhi nyime e nyim doho. Min rawerani Caroline Adhiambo wacho ni wuode ni ne omi rambun kata kamano pod otame chulo. Kako machielo jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori oseotend siasa ma Migori magiwacho ni osebedo ka konogi mondo giwuog oko kendo gidhi e ng'anyo moluongi kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kata kamano, seche ma midhiero yudogi to giling' duto ka spika mar bunge la wananchi ma Migori Robert Juma wacho ni biro chunogi mondo mi gidhi e ng'anyo. Kata logbook mar apiko kata mar gari kata namba lo to gigo duto setama yudo kuma nyalo yude onge. Ana luoko mana ne ji ka chiem e ka konyra gi nyithinda go. Ene wuoda ena nyathi achiel kende ma wuoyi kamano. Kwa leaders ma Migori samodhi maandamano usawishi wa maber ni bonni wagore kwa gore ni wang'eni wagore na piny. Sama kuru gik mon bo ido shere kaka jopiny to kuingilia ok tim follow up. Ora sama otimo maandamano timu gi mluni postmortem bi ung'i nang'o gine motimore, jomage mayudo injuries to jomage momaki. Wan kaka jopiny wabiro declare ni we withdraw our support towards such occasions. Kadhi nyime, Major David Micha jalweny mar KDF mane onege kaunti ma Lamu kod ji michichgo ni Al-Shabab oketie kare mogik mar yweyo e dalane kar chung' od bura ma Kiminini kaunti ma Trans Nzoia. Anyuolane kod osiepene oywage kaka jal mane oketo chunye tich kendo ne tiyo matek. Eugene Wamalwa kod jotelo mamoko mane oloso e kinde ik mare oro siem ne jatend migawo ma jolweny Aden Duale kuom rem keto kenge mag rakruok kod Al-Shabab magikoni osebedo ka monjo ji e kaunti ma Lamu. Obila mamoko 20 ne oyudo kuomgi 12 ne gin obila ma majoni ka 8 to ne gin jolweny. Kenya Ordnance Factories. I seriously don't know whether my kids will ever get another daddy. He still remains to be my children's father, and nothing can change that. I love David, and I still love him today, and I'll love him forever, because that is a promise that I made to him when we married each other. We must stop careless killing of our young people. A nation that is attacked from the core, the defense system of any nation is the core. So when we leave our young soldiers vulnerable, we must own up as a leadership
Sisi tukipeana mtoto wetu aende kwa jeshi, tunataka rudi to retire, not to die in the military. Incidences of Al-Shabaab killings have gone up in the few months of the Kenya Kwanza regime. Tulikuwa tumedhibiti kabisa mpaka ule, and KDF was doing a good job in terms of defending our sovereignty and keeping our borders safe. So Caleb, we want you, ukienda kule bungeni kama mwakilishi wetu, uliza my successor Adan Duale, under what circumstances did the Kenya Kwanza regime decide to open the Kenya-Somalia border? Kanisa kopere diocese maembu koni gidhibago romo kod bad migepe mochung'ne loso chike mondo migiket chike mabiro tayo tuo mar dang'ni mar paro. Bishop Paul Kariuki mane lose kinde lamo mar duoko erokamano okoni bedo kod chike mabiro tayo dang'ni mag paro ne kod derruok makinde ka kinde biro dok piny. Kariuki ne okoni obila bende ni kod ting' maduong' kendo mapek omiyo kata mana gin owinjo losnegi chenro mabiro konyo gi tieko weche mag paro ma kamoro nyalo chandogi. Tumeshirikiana na serikali kuona ya kuwa tuko na enough chaplains na tunaendelea pia kujitolea kuwa na chaplain services, lakini haitoshi. Ni vizuri sana tuangalie pia maafisa wetu wanafanya kazi kwa hali ngumu. Kwa hivyo ni vizuri muda kwa muda tuwe na workshops, seminars na guidance and counseling and even maybe psychiatrists kuweza kuwasaidia wale maafisa. Tusingojee pengine tukaanza kuwaraumu ule maafisa alitumia bunduki vibaya na pengine alikuwa amesongwa na mawazo na hatukuona ile nafasi. Kwa hivyo we have the chaplains, hiyo ni jambo la kwanza. La pili, maybe even the officers, kwa sababu umesikia maafisa wetu wamesoma, sio kama zamani. Some have even doctorates, wamesoma. Kwa hivyo tungeuliza serikali ione kati ya maafisa wale ambao tuko nao hata wao pia wameendelea kusoma, ili within the forces tuwe na psychiatrists wawe katikati yao, ili wanaweza kusaidia watu wale wengine. Pia watu wa familia understand that officers are also human beings. Wakati mwingine they are not even available in the family because ya kazi zao. Tuweze kuwaelewa na tuweze kuwapea moyo na kuwapea nguvu. Initially kwa kimombo tulikuwa na ile kitu inaitwa silo mentality, kila mtu alikuwa anafanya kazi peke yake, lakini vile sasa tumeleta watu pamoja, kamati ni pamoja, kamati ya mipango tuko pamoja, kwa hivyo inafanya tunakuwa pamoja sisi wote. Kweli hii ni wakati ambayo mambo inahusu maombi kwa ofisi yetu inahitajika zaidi, na hii service utukumbusha kwamba wakati wote tukiwa kazini, tukiwa kwa manyumba zetu na kazi nyingine ile yote tunafanya, tuweke Mungu. Ramogi chendo mari yangu ringre jipra beach koda rio manyocho witonge magia masira makoch mara paya malundiani tich abich otieno koro ochakoreka familia maga jomanyocho witonge magi medo dhiod thieth malundiani kama Red Cross tayo chenro mar manyo wede jomanyocho witonge magi. Obedo kwa tudre koda reporter marwa Merian Nyambura mantiere kar thieth malundiani mondo mi omi waler kaka weche chalo sani. Ibro paroni masira makamaindi en mane otimore chieng' tich abich mano odhiambo lundiani kama nyamburko no bayo mano trailer ka otuomo chiegni nyamburko 10 kiongi kanyo ne ntiere Nissan chiegni 7 ka bende ji mathoth mano inyore gin jogo mano yudo ka uso mwandu machiegni kod wang' apaya to kod jowuoth mamoko mabendo ringo de kar thieth malundiani sub county hospital ka achiel kod kar thieth moko. Obedo kwa tudre kanyo kod Mary Ann kata kamano weche mag tudruok pod ok odhi makare. Kata kamano
wadhi yo matin ka waduogo bedo kwa seloso weche mag tudruok manyasani mondo mi nyiswa ni to ang'o matimore gi lak seche gi machenro makamano chakre e kar thieth no. Kik dhi mabor. Ngeso kangeso enching morne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo sa 3 gokinyi. But success in excess. Odi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Locks Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil sa 8 mana e Ramogi TV. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Yakora mogero kamano kumedo kete Ramogi TV chenro mar yango ringre ji 50 kod 2 manyocha wito ngimagi e masira ma koch mar apaya Londiani tich abich otieno koro chakore. Familia mag joma nyocha wito ngimagi medo dhi od thieth ma Londiani kama jo Red Cross tayo chenro mar manyo wede joma nyocha wito ngimagi. Watudre kod jafwambo marwa Manyien Nyambura mantie kar thieth ma Londiani mondo miyomi waler kaka weche chalo sani. Manyien, leo tutaongea Kiswahili si Kijaluo. Utatuelezea tu kwa kiufupi shughuli ya kutambua miili imeanza katika hospitali ya Londiani. Hadi sasa miili ngapi zimetambuliwa na inaendelea kivipi? Naam, shukran Emmanuel ukiwa studio. Tuko katika hospitali hii Bakafani ya hospitali ya Londiani kama ulivyosema, na ni kwa kweli hii leo ni siku ya 3 ya zoezi hili ambapo tumeweza kushuhudia familia ikikuja kufika hapa katika zoezi zima la kutambua mili ya wapendwa wao 52 ambao walifariki kwenye ajali eneo la Londiani. Lakini kwa sasa nitakuwa nikizungumza na waziri wa masuala ya afya katika kaunti ya Kericho, Brenda Bilby, aweze kutueleza takwimu kamili kuhusiana na mili ngapi ambayo imeweza kutambuliwa. Pengine nikianza tu uweze kutueleza kufikia sasa hii ikiwa ni siku ya 3, ni mili ngapi ambayo imetambuliwa, wapendwa wao, familia ambazo zilizofika hapa, wangapi ambao wametambua mili hii? Thank you. So far, the total number of people who were involved in the accident was 77. Out of the 77, 52 lost their lives. Out of the 52, we have managed to positively identify 37, and the process is still ongoing. Je, pengine kama mmetambua mili hii yote, pengine kuna ile mili ambayo imebaki, ukizingatia kuwa katika eneo hili ama katika makafani hii mliweza kuwa na mili 49. Pengine ukiweza kuangalia mili ambayo imebaki, tunatarajia zoezi hili linaweza kamilika lini, ukiweza kuangalia katika zoezi hili likiendelea na zile rapid response team tofauti? Unfortunately, because of the nature and the extent of some of the injuries of the victims, the process of identification might go up to the end of the week because some were truly injured, and we are working very closely with Red Cross to ensure that we end this process by end of this week.
Emmanuel, vile nitakuwa nikizungumza na yule msimamizi wa hospitali ya hospitali ya Londiani kwa jina Kipkoech Collins aweze kutueleza mengi zaidi, kwa sababu pindi tu ambapo familia inaweza kutambua mili ya wapendwa wao, basi zoezi la upasuaji linafanyika. Pengine uweze kutueleza matokeo hii imeonyesha nini, kwamba na ni mili ngapi ambayo tayari mshafanya upasuaji? Thank you, Marian. So far we've done 33 autopsies. We are yet to do 4 by today. Of the 33, we noted that most of the dead bodies had what we call crush injuries. That is, injuries that involved most of the body organs. That's from the head to the chest, abdomen, and the limbs. So also there were some few cases of burns that we suspect could have been attributed to the electric pole. But most of the chunk of the deaths have been from crush injuries. Yeah. Shukran. Pia nikiweza kuzungumza na msimamizi wa kituo cha Red Cross, pengine uweze kutueleza, mmekuwa hapa kwa siku 3 mkiangazia masuala tofauti, familia ikikuja kwenu kutafuta mili ya wapendwa wao. Zoezi hili limekuwa vipi kufikia sasa, ikizingatiwa kuwa ni siku ya 3, na pengine kuna wale ambao wamefika hapa na hawajapata mili ya wapendwa wao, na ni nini haswa masuala gani ambayo yanajitokeza kuhusiana na zoezi hili? Kianza na jina tafadhali. Asante. Kwa majina naitwa Daktari Michael Ayabei, msimamizi wa kitengo cha majanga katika shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya. Hii ikiwa ni siku ya 3, niweze kuzungumza tu kwamba zoezi hili nafikiri linaenda sawa, japokuwa ni ya kuhuzunisha, na huduma ambayo tunapeana hapa ni ya kusaidia serikali katika shughuli 3. Moja ni wale ambao wanakuja kwamba wanaripoti wapendwa wao hawajaweza kupatana na wao, na huwa ni ile tunasema ni missing persons. Kwa hivyo daima watu ambapo wakati mkasa unapotokea, mtu ambaye hajaweza kurejea nyumbani, huenda ikawa mtu ataripoti katika kituo cha polisi ama katika kituo cha majanga ambayo tumeweka hema pale, ili waweze kusema hawajaweza kupatana na wapendwa wao, na tunapata idadi ya ripoti 56 kufikia sasa, japokuwa wengi sasa wameweza kutambulika. Ni visa 3 sasa ambapo zimeripotiwa, na hatuna mwelekeo wote wa kwamba inaweza kuwa katika baadhi ya zile mili ziko, ama yule mtu labda hata huenda hakuwa katika janga lenyewe. Swala hili tutaendelea kufuatilia mpaka wakati tutafunga operation hii. Ya pili ni kusaidia katika njia hii ya kushughulikia miili, haswa wakati uwezo wa mochari ambayo iko karibu haiwezi kuwa na idadi, kuweza kuweka idadi kubwa ya mili, na ndipo tunajaribu kuweka hiyo temporary mortuary ili kusaidiana na serikali ya county. Ya 3 pia ni swala la ushauri na saha, sababu wajua wakati mtu ambapo anapoteza mpendwa wake si jambo rahisi, na inabidi apate mazungumzo ili waweze kukubali hali ile. So wanapokewa pale katika kitengo ambao wanaripoti, kisha wanazungumziwa. Tuko na wale ambao wanafanya katika ushauri huu na saha, si shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya peke yake, bali tuko na ile association yao ya counselors. Tuko na pia counselors wa kutoka kwa county ya Nakuru na county ya Kericho, wanashirikia pamoja, na wakisha wazungumzia basi wanawapeleka kuweza kutambua ile mili, na wanapowatambua saa zingine wengine wanaweza kuvunjika moyo sana na wanahitaji mtu wa kutembea na wao, na hata baada ya hapo labda katika mazungumzo ya mipango ya mazishi. Nashukuru kwamba hata serikali kuu pia wameweza kutuma ile NDOC kuweza kusaidiana na familia hizo katika masuala ya hiyo mili, kuweza jinsi wataweza kufanya mazishi na kadhalika. Kwa hivyo hizo ndizo huduma ambazo ziko, na niweze kusema kwamba nafikiri operation hii inaenda vizuri. Serikali imeweza kufanya kazi kubwa
na nimeona hata katika wale wahudumu wa makavazi haya wameweza kuongeza wengine kulingana na hali ambayo ni ya kuhitajika, na nafikiri hiyo ni swala la kushukuru sana, kwa sababu wanaangalia hali ambayo ipo na kile kitu ambacho kinahitajika. Niseme hakuna kile ambaye hakijaweza kupatikana, na ni vile tu ni janga ambalo si la kawaida, lakini limeweza kudhibitiwa. Asante. Emmanuel, kama ndivyo hali ilivyo hapa, tutazidi tu kusalia katika swala hili zima. Vile vile pia tumeweza kuangazia masuala ya wale ambao wako hospitali. Kile ambacho tumearifiwa ni kwa wako katika hospitali ya Londiani na vile vile hospitali ya Kericho wanazidi kupokea matibabu. Pia kuna wale 9 ambao walipelekwa katika hospitali ya Rufaa ya Nakuru. Pia pale zoezi hili bado linaendelea na wanazidi kupokea matibabu. Hakuna yote yule aliyeruhusiwa kurejea nyumbani. Kwa hivyo ni swala tu tutazidi kuangazia. Vile pia tulizunguka katika eneo la tukio ambapo ajali hiyo ilifanyika, na tukaona kuwa container lile ambalo lilidondoka kutoka kwa trailer bado limesalia pale zaidi ya saa 24 ama saa 48 baadaye. Kwa hivyo ni swala tu ambalo tutatafuta wataalam tofauti watueleze kwa nini swala hili bado linaendelea kushuhudiwa licha ya ajali hii kufanyika saa 48 iliyopita. Kwako Emmanuel. Mariana, asante kwa kutupea taswira kamili jinsi ilivyo katika hospitali ya Londiani. Nyakwaro Magajuanga mano kanyo ne Marian Nyambura ka entiere kar thieth mano malondiani. Gimugo kanyo eni odiochieng' mar adek toka masirano ne osetimore. Gie sani ji 77 gin mago masirano ne ojuko, kako leronwa kuom gi kanyo 52 gin mago mane owito ngimagi. Matieni 77 gi 52 nitie kanyo chiegni ji mathoth mane oyudo hinyruok. Kuom ji 52 mane owito ngimagi go, 37 gin mago ma oseyangi. Matieni kuom gi kanyo ji 15 gin mago ma pod ok oyangi, kage wacho ni chenro mar temo yango ringruok. Chenro no duto en ma nyalo biro rumo ka juma manyien orumo. Ka bende jachung'ne kar thieth mano ma Londiani Kipkoech Collins wacho ni gisebedo ka gitimo bero ne ringre 37 go, ma 33 kuom gi gin mago mosetimne gi bero, 4 gin mago ma odong'. Ka 33 gin mago ma nowito ngimagi kaluwore kod kaka chal mar masira nojukogi ka gibedo kod hinyruok mathoth e ringregi. Ka bende jachung' ne Red Cross Michael Ebei nowacho ni gima koro gitimo sani en neno ni jogo mabiro manyo ringre mar jogo ma nowito ngimagi iloso kodgi, imiyo gi hocho, bende gikonye chwalo ringruok e kuonde kano ringruok mamoko, kaluwore ni kar thieth ma Londiani onge kod thuolo moromo mar bende timo nang'o mar kano jogo ma nowito ngimagi e masira machal kamano. Mane kaka chal nitie Londiani, wabro medo luwo mondo wanyisi kaka bro bedo e jumano duto michwale chenro no. Ramogi weche mag ng'wech. Robert Kipkemboi gi Naomi Jebete joloch ng'we kinda ma Nairobi City Marathon e kidieny ma yawuoyi gi nyiri kaka luorano. Kipkemboi notieko thuolo mokwongo bang' ringo kuom seche 2 dakika 7 nyiri 38. Charles Neira mane ringo ng'we ma Nairobi City Marathon e tielo mar 2 notieko thuolo mar 2 bang' ringo kuom seche 2 dakika 8 gi nyiri 4. E kidieny ma wakeni Jebet ma en jaloch ng'we mag Cas International Marathon higa mar 2019 notieko thuolo mokwongo bang' ringo kuom seche 2 dakika 24 gi nyiri 33. Kendo Yombo Sharon Chelimo mane notieko thuolo mar 2 dakika 1 tok jaloch. Judith Cherubet notieko thuolo mar 3. Of the 42-kilometer race. We're almost coming to the end because Gol majatugo Eugene Mukangula e dakika ma 67 nokonyo klab mar AFC Leopard shemeji le Ulinzi Stars jobunde gol 1-0 kendo tieke thuolo mar 3 e tuke mag FKF Cup. Klab ma Kakamega nokawo kombe no bang' leo klab ma Tusker FC gol 1-0 e alap ma Moi International Sports Center Kasarani. Chezo na Jafari Owiti nyuma kabisa Eugene.
Mukangula. Mukangula anaweka kubwa. Hatari! Shamsi Sauni, miaka zaidi ya 10 akitumikia klabu ya Ulinzi Stars, hajawahi kufungwa goli. Hana burudani kweli kweli mashabiki wa Chui. Ameweka kifua mbele ndani ya dakika 67. Eugene Mukangula akaamua kupiga cross. Eugene Mukangula ama alikuwa anaamua kupiga ya goro mgajwanga kiani gol mare FC Leopards no nena hawi koso nena ngwa kiano temo go cross koso temo lo ya gol to no dikany uruma chiel kuoma nono mane makelo giko mar mi weche manyien chenro mar Migago. Abiro paro ni tuke mag English Premier League pod gichung', kata kamano jomoko uso jomoko ngiepo kaka warito dwe mar boro mondo mi ochakre. Nyinga Ochieng'